Opakro jikwana mugiro kama nenya kunkitera mugi TV ka une wang sai chendu maromaro duol mabire kidienja reyo mokuongogo kudumbaka yoche mosebedo katimore ka kaunti ka Gilizo Tieno Nyarugenya kaka jaloko marwa ikidienj mar ariyo wadhi go mbaka gi wendwa modhial mabrubire studio kama en mheshimiwa Eddie Okech en senator ma Migori wadhi go kod mbaka nikech NDC ochopo juma manyien tarik 27 ODM dhi NDC to nitiere jolinda mwananchi machalo ka gima dwa keto chenro margi mopogore gi mano kawuono bende ODM delegates no riango wini kaka achiel kuomgi kendo gidwaro no bed jalup jatend party wabrogo mbaka weche go duto teni to party mar ODM ne dhiriwore yo mane to gin gichano timo chenro mane NDC no ten kwayo mane madhigi dhi bedo gode kindi gi UDA mbaka mang'eny gi senator Eddie Okech bang'e sechang mango biro e chenro mar duol kidieny mar ariyo. An kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawango. Waende wajiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inararua shati. Kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali endeni kwa gym. Punguza ratili yenu. Siasa mar mien ruok chilo sechako neno ka jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne machon Rigathi Gachagua tinende odirore weche machala yenje. Danish Onyango gwel kaka jalup governor ma Homa Bay bang' oyugi magwanga gwetao. Maji iliingia kwa nyumba na venye iliingia kwa nyumba sasa yeye harakati anasimama alikateleza kwa hiyo nyumba kwa hiyo maji na akashikilia waya stima kaanguka chini na hivyo ndio kukufa. Sasa hatuna uwezo wote, hatuna venye tunamsaidia. Kwan ji mosetho e ulo chopo 71 ka e kaunti ma Nairobi, sirikal osechako daro ji moketo mwandu e wang'a oche. Ero kamano. Jatend piny Kenya William Ruto wuok oko ayanga kendo yango ni ok obi yie ne achudhe donjore kendo wuoyo hospital maduong' mar Nairobi Hospital. Jatend piny no lero ni en kod report ewi mibadhi mokoni biro goyo hospital no piny ka ok okawo okang' motegno. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nisecho gogo be jatend piny Kenya William Ruto wuok tung' mosuo kod mane en jalupne Rigathi Gachagua mokoni timbene ok obedhore ne tend piny Kenya. Ruto nyiero kweth maketo sirikal tesre mokoni moko kuomgi onge chia mag telo kopogore kod ich lit kod ngunya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Mambo muko area. Romo mane rabuon wang'e to welo beda. Bungoma hoye. Ka Majatend piny William Ruto olwarie lo kod jalupne machon Rigathi Gachagua kendo kage abagi kokoni Gachagua onge timbe mag bidhruok mar telo ne Kenya. Hata nilishangaa sana ati nimesikia jana ati wanasema unaona ule William Ruto halali amekonda nyinyi wa jamaa mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imefimba na kiburi. Kichwa imefimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza muende mufanye exercise kidogo. Na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Koleng'ore kabisidi moyieng'. Ruto koni ogai mar DCP Rigathi Gachagua biro mana neno telo kakalo kamire mochomo kanyidoto tok notel ne Kenya kaluwore kod timbe mochido mamiene.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will. Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote. Jatelno ocho kuodhe wangadhola ne moko kum judito makwedo sirikal ni ich lit negogi ma ok ginyal telo ne Kenya. To bende gionge kod mbi mar tayo Kenya kaka Tarangach bende guonyo kuomgi. Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake. Akawachiwa shamba na ndugu yake. Akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba. Bibi ni wa kukodesha. Nyumba amekodesha kwa watu. Watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako. Jatend piny osidho gedo mag ute ma nengogi ogonyore. To kod chirni manyasani cheptais. Mambo ya afya hawana mpango. Masomo ya watoto hawana mpango. Ajira ya vijana hawana mpango. Mambo ya kilimo hawana mpango. Mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja. Ati mpango yao na sera yao na agenda yao ati ni William Ruto. Okay. Jamaa, hivi ndio mnataka? Nyinyi watu wa upinzani, ati mmesema agenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto. Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Oya ni mag pi, to kod teko mag stima chwele, Toros, Malava, Kakamega, to kod Mount Elgon. Tuwe na manyumba kama hii, watu wakuja waishi kwa magorofa, ile mashamba tuko naye tuzalishe chakula. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owalo jatend migao mar apaya e kaunti no Danish Otieno Onyango kaka jalupne. Danish Otieno makoro rito puoth mar od bura ma Homa Bay biro medo tayo migao mar apaya kod dongruok e sama otimo tijene kaka jalup gavana kaponi opuodhe. E andika ne ute fuambo Gladys Wanga bende otimo lokruoge adek e tend migepe mag kaunti no. Danish owal tok mane en jalup gavana machon Oyugi Magwanga Gwetao. Wane burakani waneno good news ne High Excellency Governor Gladys Wanga oneno ni mondo ogwela mondo ati kode kaka deputy mare. Noyudo news no kawuono. Koro wacho ni nomination no gwel makende no wakao gi era gi ng'uono mamalo kabisa. Homa Bay ji ng'eny mondo High Excellency neni ane manyalo tiyo kode en ng'uono mamalo manyaka waduokne erokamano. Obiro tiyo together mondo achieve her goals and dreams mar bettering the lives of the people of Homa Bay. Jokanyo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi osidho Winnie Odinga ne dhi laro lemo mar jalup ogai mar ODM e romo mar ODM dhi bagi tarik 27 dweni motisi ni NDC. Bende gipuodhe ni obed delegate mar ODM bade ma Kibera kendo koro kao thuolo mar wuon mare mosenindo Raila Amolo Odinga. Kane giloso e apis ODM ma Upper Hill, jakom mar duond bura mar ODM ma Nairobi George Aladwa nowacho ni gibiro neno ni Winnie Odinga oyier kaka jalup ogai mar duond bura mar ODM e giko dweni ka gibiro bedo gi NDC. George Aladwa osebedo achiel kuom jogo masiro kendo pako winjruok mantiere kind duond bura mar ODM kod mano mar UDA e kinde mantiere pogruok e duond bura mar ODM. Jokanyo mar duond bura ma kaunti ma Nairobi wacho ni kelo Winnie Odinga machiegni en mar neno ni kwe obede e ODM. Mbunge wetu wa Yala Mheshimiwa Winnie Odinga atuwakilishe katika region ya Nairobi kwenye NEC na kwenye Central Committee na akuwe one of the deputy party leaders. Tuko tayari kwa NDC 27th mwezi huu next Friday. Tuko tayari.
Mko tayari? Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago. Imekuwa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. I cannot deny Nairobi its right. So kwa hivyo, we will go there. Nairobi must have a seat on the table. Nairobi comes with 1 million votes from ODM. Nairobi will have its say. And on March 27th, we will have our day. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua osingo ni obiro medo goyo poro kendo rito mwandu mar piny Kenya mondo kik yaki konyiso ni jatend piny Kenya William Ruto mondo chung tenge owere gi hospital ma Nairobi. Gachagua wacho ni jatend piny Kenya koro loko tanga kendo wacho ni okang' manokao en mar kedo gi mibadhi hospital no, kowacho ni kar mondo tim mano orangi e chal mar hospital mar Kenyatta masani koro chal ne rach. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En wach ma osebedo kakelo liete pachoka ahinya tek kind jotelo ma pachoka bang' ka nomaki moko kuom jotend board mar osiptal ma Nairobi Hospital. Jatend piny Kenya William Ruto nyowuok oko apiaya kendo yango ni bang' yudo maling'ling kod kwayo kaoya kuom jokanyo kod jolony osiptal no ma Nairobi Hospital kotenre gi telo marach mar osiptal no nochuno mondo mi odonjre gino manokelo meko ma jotelo e board mar osiptal no. Kata kamano, jalupne machon Rigathi Gachagua wuok tung' mosuo kokoro Ruto mondo mi owek donjore osiptal ma en mar ji giwegi ka bende osingo ni obiro medo goyo poro kaka yor geng'o donjruok kendo yako mwandu jopiny. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaigilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Well, William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. Gachagua ne wuoye county ma Nakuru kama bende oyangoe ni piny owacho ni gigopo osiptal ma Nairobi maromo siling bilion 1.1 konyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo ket teko moketo osiptal ma Nairobi no e bero chal mar osiptal mar piny owacho ma Kenyatta masani chal mare rach. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Gachagua oseo piny owacho kuom keto yomyoma e chiwo pande e kuonde makweth makodo piny owacho yae kowacho ni gidwaro ni kik ket ng'eruok e chiwo pande. Jamii zingine zinaenda zinapewa vitambulisho haraka. Jamii zingine zinawekewa vitambulisho mwezi 3, mwezi 4. Tunataka kuuliza Registrar of Persons to apply fairness and equity across Kenya. Komachielo gai mar Jubilee Fred Matiang'i mane ni Narok bende otiyo gi thuolo mare mar soko wang' sirikand William Ruto. Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Nani anakula zaidi, nani anakula wapi? First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Ujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Otek manade ni koro wadhi yuyo moro matin udugu banda kama chuok taneno kusioro to maru Ramogi TV Trevan kodi awuoro mana kaka osemok siasa mar higa mar 2027 pek meli an Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago amoso baba wa Singa Odongo ero kamana ahinya an Lawi wuod Adori an Renya aneno Ramogi TV yo makare an kod jodala wa ero kamana ahinya machielo benitine ka imure Trevor manyakwar Kaspar jajike ma Homa Bay akwayo mana gavana wa mondo losnwa yo madhi kod Tewa kod Got Kokech School to gi yore mantiere e kor gwenge makanyada ero kamana ahinya mano nyakwar Kaspar GK ene kama tin machielo benitire ka ndie
Ramogi TV majakom boda sako makabondo migosi Gideon Ochuka tevo imore mor kod ilo kwako boda sector kachiel kod jopiny bang'e High Excellency Governor walo Honorable Danish Onyango kaka DG ma Homa Bay kachiel kod walo Mheshimiwa Elijah Dede kaka Minister Cooperatives, Trade and Industry en puoch maduong' ne High Excellency Governor Gladys Wanga. Mano jakom Gideon Ochuka koa Kabondo. Erokamano ahinya. Trevor Maba Twins maronjinyo sani koro siasa ma Kenya kaendi ogika makoro idonjruok nyake personal matters magi. En puoch gi pak ne Governor Wanga kuom yiero jalupne mondo tich otire mos. Wacho ni mos na Pascal Orange, Ochieng Machacha, Honorable Pio Wandai kod Ochieng Riako. Bas waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Ne kaka gibet ka gileng. An gadier, migin gisebet kama kuom nusa. Pari, bende ng'eyo ni niti ochung' kacha, to ng'iyo wa kiling'. Koro yinte mane wuondri matin. Sanju wachna ne gimoro. Anapenjra, jogi bende gin jomokendre, ok gichal kata. Adane singrina, ni ine bro biro machiegni mondi ka opari idhigo. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Erokamano kuom keto Ramogi TV kani bad migao mar obila koro yango ni ji 71 osewito ngimagi e masira mar koth mapek madhi nyime kod chwe thurka bang' ringre mamoko 5 yudi. Maendi timore kinde manyuola dhi nyime kod yango ringre kar kano ringre ma City ka kwan ringre mosetimnegi bero nyaka sani kar kano ringre ochopo 32. Jafwambo mar Cynthia Onyango miyo ler mar tho mag oula. Midhiero mar koth mapek kod oula medo kelo tho e pachoka bang' ringre mamoko 5 yudi. E lipot mochwal kod bad migao mar obila, nyaka sani ji 71 osewito ngimagi pachoka bang' ringre mamoko 5 kwany, ka e kwanni ji 36 osewito ngimagi e boma Nairobi. Ugwe omedo ng'ato achiel makelo kwanni nyaka 19, ka dho wadh Nam Chumbi osewito ji 3 bang' ng'ato achiel wito ngimane. Nyanza osewito ji 4, Hoho mar Okak osewito ji 8, ka Masawa osewito ng'ato achiel. Lipot mar obila bende lero ni oula osedaro ji 2,622 e gwenge duto ma pachoka. Kata kamano, ringre mayangore ni osechwale kar kano ringre ma City mitudo kod oula e boma Nairobi kende
osechopo 42 ka 32 e kwanno osetimnegi bero. E kindeni, anyuola mosewito jogi kalore kod midhiero mar oula mapek mosekwako boma Nairobi dhi nyime kod yango ringre e kar kano ringre ma City. Anyuola mar Involatalia Bishikoli miyo ma stima nochwado ka koth chwe Kibra, e kind anyuola mamoko bende oyango ringre mag jogi. Maji iliingia kwa nyumba na venye iliingia kwa nyumba sasa yeye harakati anasimama alikateleza kwa hiyo nyumba kwa hiyo maji na akashikilia waya stima akaanguka chini na hivyo ndio kukufa. I remember my mom as a very loving, caring mother. I remember the last time I had a conversation with her, it was a conference call that I actually called her and I added my sister into the call and we just laughed over the phone call and I didn't know that was the last time I was having that conversation. Anyuola mar Franklin Luchera majaiga 19 kod Arun Luchera majaiga 31 ji ariyo kuom ji ang'wen manowito ngimagi midhiambo manyoro bang' ot ruombore kuomgi e kar dak Mashauri Moyo bende oyango ringre mag yawuotgi magiwacho ni oromo kod masira e kinde yorgi mar manyo e ot mayande omuki kaluwore kod bedone machiegni gi aoche ma sirikal dare ji kaka okang' mar duoko chien thoe mag oula. So kuna rafiki mmoja ule alikuwa nao na yeye katika ile hali walikuwa pale ndani anasema yeye alitoka nje kidogo. Kutoka nje tu akumaliza hata 5 minutes alisikia nyumba imefanya nini? Imeanguka. Tunaomba unajua tu vile hali sahihi iko. Vitu ni ngumu. So siku hizi watu wakisikia hizi demolitions zimekuwa mob. So watu wakisikia kuna demolition mahali vijana wanakimbiaga kwenda kuchukua zile chuma. So walienda. Kendo wadwaro ni pesa mar disaster fund. Mondo tigo maber mondo familiagi jomadhi Siaya, jomadhi Kakamega, jomadhi Bungoma, jomadhi Ukambani omigi pesa mondo gidhi gikowgo jowetegi moselal. Bad migao makoro kor lwasi mabende ong'ere kaka Kenya Meteorological Department kata Kenya Met owacho ni koth mapek igeno ni dhi medo chwe pachoka chakre chieng' tich ang'wen jumani ahinya e gwenge mag Hoho mar Okak, Nam Lolwe, Ugwe kod kadho wadh Nam Chumbi. Jopiny kwayo mondo ket ikruok makare kendo beda kicha ne oula madipoka okelo chandruok e yore wuoth kod midhiero mamoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Tend County ma Nairobi ochako muko kod luoko aoche moluoro Nairobi ndalo achiel kende bang' lando chako tijno. Thoth ute alwora ma Nairobi North manie lai mowinjo bede mar pi mar aoche kod oula ochak muki kendo chenro no dhi kwako gwenge mamoko kaka Kawangware, Kilimani e kinde mamoko. Kaka Judith Mondi leronwa maendi biro e kinde ma ywaruok oneno e chiro maduong' mar Gikomba kendo jo gohala noringo bang' tulo muoch e wi daro johalago. En ywaruok mar ywaya to aywayi e kind grube ariyo mag johala e chiro maduong' mag Gikomba kendo ka kweth achiel onyono piny ni darogi mita 20 mamoko bang' 30 mag sirikal ma okwongo ne okwinjruok mane gibedogo e rombegi kod piny owacho kendo ngang' ok ne timre e chirono. Hii exercise ambayo inayoendelea sasa hivi sio yale makubaliano tuliokubaliana nayo. Tulikuwa tumekubaliana hata tukiwa kwa President State House alituambia anataka 30 meters. Hiyo 30 meters ilikuwa ya kwamba ndio itatengeneza Nairobi River. Ywaruok makama obiro e kinde ma Jasubrea ochopo e chironi mar pimo lo mita 20 mamoko bang' wuok mabor kod aora Nairobi, lo ma owinjo otigo e gero chiro manyasani ma ibiro terie johalago paro makata kamano orwa kod kweth machielo mag johala. Ng'ato ko kanyo ng'e malong'o ni Kikomba osebedo ka wang' higni mang'eny. Ok nyal tieko higa achiel kapok ineno mach mang'o Kikomba at least didek ama diriyo katin ka Kikomba wang'. Onego bed ni ng'ato ka ng'ato kwako mradi mar serikal niendi. Wakwayo negi ni ka gikawo kama chik wacho to gimedwa kendo mita moko 20 giketnwa chiro manyo gi yie. 30 idhi kete yien, 20 mita idhi kete e udiwa mag affordable stalls. Malo osekelo gima nyalo konyo ji kama. Koro anana kinido chola manya tike kuchucho kama wuotho gikecha. Danga tam nananga. Ni gwerok goringorok no kata kobetie mbele iko sawa. Wadhi nwango ber e gima serikal itimone. Aol gubete e kibanda mama bade. E kibanda mege jiwelni. Sama macho chopo to gikate wang'. E twak marwa kod Commissioner ma Nairobi North Simon Osumba olero chenro mar piny owacho kendo koni ma nyaka chop kare kalure gi chenro ma osebedo. It is that part of the Gikomba market where
the government intends to put a modern market so that those who will be moved away from the riparian are actually relocated once the market is completed. And that will be the phase 3. Yes, already the phase 2 is up. It will be completed in a few months' time, and then they move in. Ywaruok mag Gikomba biro e kinde ma sirikand kaunti ma Nairobi bende ochako muko ute kod kuonde ohala ma ogerie genga ore, chenro ma bende oriwo luoko kendo yaro aora Nairobi. This is the riparian land where a notice was issued, and the owners did heed the advice, and they vacated. So the youths have been trying to get hold of some of the building materials. And after what had happened, we decided now to bring all these buildings down. The stretch which we are working on is the 27-kilometer, part of which is on the Nairobi West sub-region side. That is Kilimani, Parklands, going all the way up to Kawangware. So the other side of Kawangware, I know there are many households which will be affected. Chenro ni biro manandalo achiel, bang' sirikand kaunti ma Nairobi golo chik, mondo mi ochakre kendo bang' matinde seche 24, gichano golo ripot ayanga, madhi menyo kaka ichan time e kaunti mangima, omenda ma odhi kao kod kinde ma idhi time. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi ane yue moro machuok kudo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Kaw thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibodo mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete manyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kungo omenda mathuth kendo ibo yudo mabete manyiew kodwa e bus chariyo kende. You are told Sunday number 0722638383. Adani Singrina, ni ine biro machiegni mondo ikaw pari idhigo. Kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wadonjane weche mag tuke ne riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF kotelne kod jatend riwruogno Hussein Mohamed kawuono ne obago romo kod riwruok mar timbe mag wakeini matuge lig maduong' WPL mar temo manyo winjruok e kind riwruogego ariyogo e wi kaka lig onogono idhi taa e yo makare maonge ywaruok. Timbe 9 e wi 12 mag ligno odira mokalo nochuo kochopo e pewe bang' riwruok mar timbego donje winjruok ni ok gitugi tuke ligno giko dirani nyaka ywak mar gin godo winji kendo chopi kod FKF. Burano kata kamano ne orumo wiye bang' FKF kokalo kuom jatend Hussein wacho ni weche tuke lig mag giko dirani kokalo and the General Secretary of FKF. It was more of a clear the air meeting. We did not discuss the main agendas that we had brought into attention with the Federation, but we have all agreed with the Federation that we are going to have another meeting on 8th of April to be able to discuss deeper matters, the main agendas that we had shared with the FKF, and also matters women football.
FC Leopards nigi geno mar dino fuok mar points e kindgi gi Gor Mahia FC e kinde ma gibiro rakore gi club mar FC Leopards kiny. Leopards biro rwako Nairobi United alap manyayo National Stadium kiny saa 9, tugo mane ochoro nyime nikech dich mar Nai Boys e tuke mag CAF Confederation Cup. Leopards noloo gonde 4-1 gi Mathare United e tugi mokokalo kinde ma Nairobi United noloyo Sofapaka gol 1-0. Ukiangalia the first leg tucheza against FC Leopard kulikuwa na fatigue. Tulikuwa tumecheza against Shabana away. So we only have 2 days for training, then tukacheza now on a Wednesday. So kulikuwa na fatigue, but this time round last game yetu tucheza Saturday, which pia walicheza Saturday, but I think hiyo game kuna vile tuko much prepared kucheza hiyo game na ku have 3 points. Baso di yoy moro machuo kudogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya wendo modhialo Mheshimiwa Edio Kech Senator ma Migori osechopo kae wadhi wacho weche mang'eny ti weche mosebedo ka wuok mang'eny mag siasa. Winnie Odinga ni e ka Nairobi Hospital ni e ka weche mag tuju weche ng'eny wadhi go mbaka bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Pari, bende ng'eyo ni nitie ochung' kacha to ng'iyowa kiling'. Koro inte mane wuondri matin. Sanji wachana ne gimoro. Anapenjra, jogi bende gin jomokendre, ok gichal kata. Oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala.
chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumga juang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'ora. Morindo yo, onyanya penyo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo Ma en makna. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo macheno mar duol kama obede piny gi wendo madhial Mheshimiwa Eddie Oketch men senator ma Migori. Erokamano anyoko mweseche gi senator. Erokamano. Wachaka ni weche motimore kawuono, weche motimore kawuono ng'eny kabisa. Wachaka ni gi wach mar barruok wach e kind jotelo mwaneno sani ni. Onjo ka Rigathi Gachagua onjo chake ka yanyo jatend piny Kenya ni tindo odhero. Sani jatend piny Kenya bende yanyo ni gini chiemo ahinya. Ma ben wach mane kare kosen mana siasa mariga mar 2027 mose mana mako mach. Mokwongo Trevor jiro chako siasa moiu kolo kata mana ishuka kapok ochako mbaka okaro chako mbaka moiu kapok amoso jopiny nikech gin ma gimiyo wa thuolo mar mondo mi wabed jotelo mar ariyo bende gin jogo eko ma jowinjo mari kendo joneno mari pile ka pile koro miwago ne gero kamano kuom chopo seche machako kama mandi mondo watwagi. Mar ariyo en ni wach mipenjo ni endi wach mar weche mag barruok wach adili mantie ni josedonje ang'enge moro mar ni ka ionge agenda tibane wadu wach to ok en gima ber kisiasa nikech ng'eny jopiny wigi wilga ni samoro nyabiro ni wi gari in president in senator in governor in ng'ata moyier to wi wil ni ng'ama oyieri en japiny manyiso ni boss mari mondiki tich en japiny. Omiyo kama mari puni nyalo wacho wach moro amora nyaka nyis luor moro amora gi japiny to luor no chakore gi luor offices go eko ma ji oyiero. Koro mokichako gi Rigathi Gachagua pacha neno ni onego bed ni oluoro komno endo mar ker kata kicha ng'ato ti iluoro komno endo ma jopiny omiye. Omiyo ok dibane baya ng'ato wach aoyayi ni nikech kata ni chae to kom momiye gi japiny. Koro chae ma kamano endo ok ber
Tang'eni samoro ka ng'ato chai kamano endo makoro yanyi kaka noyanyo ker no endo, to ker be ye nyalo wang' mapok obayo wach kata kobolo wach. Daher mar jiwe ni kaka ker ma Kenya kik odonje oteguno ni koro idonjo ni koro ibiro bari gi ng'ato wach ma personal. Mano endo samo nyalo ywaye magole agenda ma en go. Pile pile ka ker odhi kuonde mopogore opogore, ano ka ker temo ga mondo otem wacho ni agenda mare en ang'o. Owacho ni agenda en loso ute mag affordable housing ka ute mag social housing, kobiro Migori ko wacho weche mag loso chirni, owacho weche mag loso nderni, owacho weche mag loso paya e nembe ka en korwa kocha, owacho weche go eko makonyo dhano e wach mag dho ngere luongo ni policy, dho ngere be luongo ni agenda, to dhowa ma dholuoni wacho ni wacho weche dongruok manya konyo jopiny. Koro baruok wach ni ok en gima ber. Waneno kaka josiasa matindo sama ok dwa siem wang'gi ahinya, to kino kete kit siasa mwatimo kata kino Migori kucho chonde, ka ng'ato kete siasa ma personal nyaka chak siasa na, ino kata munda aweraga kata avoid weche go kuma nyanya idonri gi ng'ato kata ni bari gi wach gi ng'ato, nikech samo baruok wach no endo nyalo dhi mugi okang' makoro dhi personal, nikech ng'ama luwi mfuasi mari kata jalupdi samo luwi ti bari gi Trevor wach, embe samoro yie nyalo wang' chunye chonyo kamoro koro gore gi mfuasi Trevor kata gore gi mfuasi ng'ama bari go wach. Mane mino kata migocho kucho chonde iyudo ka samoro ji bare wach magik makendo chako bedo kar lweny ma ji koro chako gore kendo. Ndalo moko nadhi e liel moro kamoro ni Magungu, e liend jaod MCA mo iluongo ni Madam Osewe, to ne ji ochako bare wach kanyo endo mayudhe ochako gore kendo giwegi ka gigore ne jotelo, kendo ka jotelo omiyo nyaka ludhe bede gigorego, mano uriri. Chak ineno kendo kana Ayego nukete TV kaendi ka dala mona Ayego ne ji ogore ma bundo muche ma jomoko ture tiendgi. Nyocha machiegni ka Migori County, Suna West, kindi jatelo mar Suna West gi jatelo mar county chak gore nang'o nikech gigo chakore baruok mar wach ma personal. Koro telo konego bed ni ji bare wach ma personal, telo onego bed ni ji ng'iyo wach mar development ga agenda. Ng'amo onego bed ni chiwo ranyisi maber e kind jogi, ng'ano ma jopiny ng'iyo ni temo onego dog chien. Jalup jatend piny Kenya machon koso jatend piny Kenya wuon? Gite gin gi responsibility no. Gite gin responsibility no, and then jatend Kenya wuon en jatelo ma sani tiyo kendo en gi ang'eni wacho ni responsibility lies with the leader. Mamano adier onego bed ni odok chien kata kopo ni ibane wach mang'eny. Ing'eni en ker marwa, koro samoro be ka in wuon dala to in mibayo gik moko richo te kuomi. Samoro bedo ng'ama muonyo wach kata kopo ni ibayo gik moko kuomi to kik owe ji gole agenda mare, nikech agenda mare adiri mantie en ni osenenore ka ber. Agenda mare en agenda no endo mar riwo jo Kenya duto mondo dongruok odhi e gwenge duto ma Kenya. To mano osetemo kabisa kaka dhano nyalo temo, nikech samoro shite mwan go Kenya ka be ng'eny nochakore chon 1963 nyaka sani. Samoro mondo mi tiek shite gi gi ndalo 3 kata dweche 3 kata higni 3 moyieri nyabedo matek. Koro en gi responsibility mang'eny kabisa mar tiyo ne japiny. Koro kik owe jo kande baye gi bane wach madonje chunye ma samoro chwanye ma embo chako donje e baruok wach. Iwacho ga ni kidhi Makanguro tiloko na ngama achar ni dhi kanisa, tanguro donje chuodho koro chung to noringa lakini koro chung e chuodho kik idhi ire, nikech in chuodho no endo ng'iyogo nanga ni mane dhi e kanisa cha emodhi duwo momien. Lakini kata kopo ni jatelo mar Kenya nigi responsibility mar namba 1, en jukumu marwa ka jotelo temo moseyier mosegone gi ombulu kod ok iti godo kod itiyo mokwongo mar luoro kom joweteni. Ino kaka ino atiyo ga senator Migori, to wan gi senators mamoko bende matiyo. Watimo oversight marwa to wamiyo kom jomoko luor. Waonge gi dondi, waonge gi lweny, lakini pod watimo farm oversight mondo mi gik moko tem dhi kare e kor gwengewa. Koro kokiluoro kom joweteni to kiluoro kom jowego matiyo kendo koro mane Rigathi wacho cha macheni koro achaye kichako wacho ni ng'ato dhero ma koro ito bedo kama koro idhi gima luongo ni personal. Lwenje ma jo siasa keto madonje personal e dend ng'ato personal kata kuom nyithind ng'ato kata kuom jaod ng'ato ok en lweny maber, nikech mano endo ok nyis ranyisi maber kaka jatelo. Dong ibiro mo chieng' moro ibiro jatelo Kenya ka iyanyo ker to imbi chieng' mochunyi mondo ibed ker
kata kiyanyo gavana to chunyi chieng' moko gombo mondo ibed gavana, kata kiyanyo senator to imbe chieng' moko mondo ibed senator. Iparo nade chieng' moko in senator kata in gavana onego bed ni yanyi dongi dhano imbe ibo bedo kanyo endo chieng' moro. Koro luor iwacho ga ni heshima si utumwa. Tiende ni miyo ng'ato luor ok imi beda gok mar ng'ato. Inyalo wacho gigo iko mathago wang' jopiny ga agenda malong'o ma ok ichagi kata ok kakao ge mo mayot nikech bagi kombe ma Nyasaye mamiyo ji to jopiny ema goyo ombulu. Gini barruok wach ni nochake wach mar Nairobi Hospital. Kamano. Nitie yuarruok moro e kindi kanyo. Ang'e ni un kaka senators mano komiti maru mar thieth monego bed ni ng'iyo wachno ma ok in e iye kanyo. To ochopo kama koro osoyo ji te e mbaka nikech mano en hospital maduong' ma ji te dhiye. Iparo nang'o matimore ka nikech nitiere weche mang'eny mosebedo ka wuok, moko bende dhi e do, moko bende nitiere kanyo, nitiere joma chalni mibadhi moro ni e iye. Jatend piny Kenya bende ni odwa kawe, jatend piny Kenya bende wacho ni embe mibadhi ne odwa chungo. Un kaka senators budwa ng'eyo ni ang'o matimore ka? Gima nyaka kun ng'e Trevor ni gwenge ka gwenge gi pinje ka pinje nitiere gigo eko ma wawacho ni gin institutions moselosi e pinjego eko ma define gima pinyno en. Kowacho weche mag thieth e Kenya ka, Nairobi Hospital en hospital maduong' e Kenya ka moloyo osiptende te. En hospital moting'o yie kata moting'o geno mar piny gi lek mar piny ki weche mag yath to gi weche mag thieth. En hospital ma kata polo nyalo podho kawuono tino ka chuny ji chaka gore nikech Kenyatta Hospital ema duong' moloyo gi te e weche go eko ma mostly wang'iyo ga gimaluongo ni public hospital. To e private hospital signature marwa mwagoye sei ni ma ni hospital maber nyadhi mogik en Nairobi Hospital. Koro ka Nairobi Hospital nigi shida, hospital mar Nairobi nigi shida mora mora to nyalo inyo Kenya mangima. Weche mag mibadhi ok nyal yie mondo obed e Nairobi Hospital. To gi weche mag mibadhi mag Nairobi Hospital gieki ok gin gik mochakore kawuono. Gigi gino chakore chon makata mana head of finance dalo moko noseneg Nairobi kanyo. Weche nosewuok kanyo ndio nokokelo weche mang'eny kabisa. Koro miyo mibadhi moro matimore an kata wuon na kika ni ker ma Kenya ne en patron mag jo Nairobi Hospital. To ka dakteche ma Nairobi Hospital to gi membership ma rito Nairobi Hospital mano wuok mo wacho ni ker en patron margi. Odhi mondo kony gi weche go mag mibadhi momako Nairobi Hospital mag miyo Nairobi Hospital ma Nairobi nitiere ng'ikruok moko e service. Ineno ka sani endi inyalo dhi kata ne idhi goyo x-ray. Uri ni idhi goyo x-ray idhi Nairobi Hospital to ne in mana dhana. Tido ni x-ray migoyo Nairobi kanyo endo pesa ne do tamre gi nono. Odhi almost 5 times pesa ma digoyo ka in Kenyatta. To x-ray ni machine mano machal. Kidhi e radiology chal mana kamano. Kidhi e machine manade scan kitimo Nairobi Hospital onengo beni en gino endo machal gi kaka itime Oginga Odinga kata Russia. Tido ka gigi kitimo nikech nitie mibadhi mantie hospital no endo. Omiyo kaindi tachwako ker ni mondo mi ker otema motegno mondo mibadhi manyalo mako kaka Nairobi hospital ma Nairobi otema mondo mibadhi no endo gorruok go marum nikech koko gorruok kodgi magi gin osiptende manolosi mobedo madongo e Kenya ka ma ka ing'iyo thieth minyalo yud malong'o kabisa to kanyo di kwani Nairobi kaka hospital no endo mokwongo. Koro kokethore nikech mibadhi to mano endo piny nyalo dhi makethre nikech koro kamaru maduong' osekethore koro modong' nyaka kethre maromo nade. Omiyo wach mibadhi manya kethore Nairobi Hospital to berne en niya weche go eko wuok e hospital no endo wuon kendo jogo eko moywak mondo mi ker obi okony gi osel gi wach mar gorruok gi wach mar mibadhi no endo gin jogo giwegi matiyo e Nairobi Hospital kendo gin jogo gieki moko bende kanyo endo gin lakteche matiyo e osiptand no endo. To ang'o ma nyaka koro timre mondo rie wach mar osiptand nikech en gi weche mang'eny. Kit mibadhi moro amora nyaka tiki. Jomoko dwina ng'iewe. Ing'eni ya rach Kenya ka ni samoro gik moko te kowachi nyaka propaganda bedonje. Ing'eni ka nitie kuma beti mone paka power premium mar siasa nitie maloko moro amora Afrika ka en Kenya ka. Ni gimoro mowachi inyalo thedhe moro ma ochalo gir siasa e saya. Wach ma Nairobi Hospital kikele siasa
nikech kaka nyisi en gino endo ino ka ng'eny jowa ok nya choko pesa mondo dhi India. To nitie jowa bende choko pesa mondo dhi India, ka gichopo India kuno endo to thieth ok giyudi. An tich masolo negi pile pile, nitie jo kansa masesolo negi madhi India, nitie joma nigi spinal cord masesolo negi ma samoro ok nyaka wuotho madhi India. To samoro gichopo India kuno endo ka gikonyore tamowa. Nyakwa bede pinyno endo ma bende nya bedo go osiptende moko manyalosi mamiyo kata ka in ma jatelo to kiwuok ka ni idhi thiedhi London titho London, kata ni idhi thiedhi sijui Portugal itho Portugal. Osiptende wa gi eki nyakwa gurgi mondo gibed motegno manya thiedho ng'ata ng'ata. Tere kaka wagurogi ka mibadhi onge osiptende go eko. Gima thago Nairobi hospital en mibadhi mosebedo, nikech Nairobi hospital nitie riembo ka chama. Iwinja? To chama ni endi koro jomotegno chama no endo moingo jomoko nyalo kelo chike moko ma bende onge kata chikro eko mag riembo osiptende ma kor gwenge wa kaendi gi ute thieth mopogore opogore. Koro ka giloko chike go eko in the course of timo treatment ne ji to kidwa losi tiwacho ne mibadhi. Omiyo kaendi nyaka sira kir mondo mi kir odil gi wach ma mibadhi no endo matieke Nairobi hospital. Okay. Adwano donjo weche mag ODM to kapok odonjo kanyo weche mag ohala bende motire kaendi. Wuod Rarieda miluongo ni Rafael Tuju. Waseneno ka ndalo 3 mokalo osebedo gi chandruok kabisa. Jomoko bende wacho ni nitire kaka idwa mayo otende, jomoko bende wacho ni ohala no dhi marach, nitie osedhi nyaka e doho. Tun be uchung' kode kaka wuod Luo koso gini ok en wach mar chung' gi ng'ato kaka wuod ng'ato, en wach mar chik mar doho gi ohala. An kaka Edi Muok awacho ga pile niya, ratiro ma Kenya ka ok tine mana ng'ato nikech en owadu. Mano wanyalo loso piny marach mogik. Ni en ni kopo ni ng'ato inyore to ni en Jamaragol, kata en Jakuria, kata en Jakisii, kata en Jabaluya, kata en Jaokuyu, ni koro kibisa pote. Ng'ini sasa ma ine wang piny ni endi ibedo gi nyodo mamagi. Tino ni nyodo ni mantie piny ka endi kik bed ni nyakwari moro ka chieng' moro koro yionge kata kopo ni koro itima koro igomba to yudo ni koro nyakwari moro onge anya gore ne nikech koro ng'ate moro onge ang'o e kar loch mar piny. Nyakwa bed jogo eko ma chike ema terowa. To king'iyo wach no endo mathago Tuju, en wach no endo ma chik ne ler kabisa. Nikech wach Tuju ni eko chakore nyoro. Bebi jomoko ema kiaya. An jaduong' Tuju wasebedo go mang'eny. Emane siasa wa kaendi gima sefwenyo jiwero go picha. Jiwero go picha ija niya kidwa konyo ng'ato kumoro to PR. Ikete PR mang'eny koro idhi kata ikonyo matin tiketo picha ni ambe na dhi. Samo kata chunyi onge. Samo idhi ni ka kidwa dhi konyo ng'ato to picha. Kidwa dhi kamoro to picha. An wadwa mar Rafael Tuju wawinjore kode kendo osiepna kabisa. Wachne ni endi ochakore nyoro. Wachne ni endi ochakore kata ndalo mane Uhuru Kenyatta pod nitie mane president. Kendo ndalo cha mane ko jogo noketo matek kabisa ni mondo gikaw otende mondo gidhigo. To nitiere gima complex e iye. Tiende niya kano miye otende ni endi okada dhi detail nikech notero wach ni endi e court. Okada wacho gik go mantie e court. Kano miye ratiro mar kawo loan gi jogi. Mokwongo jogo no kawo go loan gi eki ne ok omiyo Tuju wuon loan. Dwani mondo ing'e mano. Ne gimiyo developers ma timo gechende mondo los gino. Kaeto Tuju wuon nochako temo kendo mochako kawo 300 million to ne ok giyie mondo gimiye. Pod ne gimiyo mana jok. Kaeto bang' mano Tuju noyudo nyaka joma noyieng'io gino liability. Mizigo mar loan te gi dho ngere iluongo liability. Moyudo bengi mano yie ng'iewe kisheria mar go ohala. To kanotemo mondo mi owuog jogo eko mondo o buy off that loan, jogo eko nodagi. Manyiso ni nitiere ukora momo donje e wach mar Tuju no endo mag jomoko matemo mondo mi obage gini. To ok otimore sani. Gigi nochako timore kapod anyisi ni kapod jaduong' Uhuru Kenyatta ne ker ma Kenya. Koro gima nyaka koro watim Tuju wuon nosewacho ni gini nitiere court mondo mi court ne kaka nyalo konyo mondo mi ochung weche go eko manyalo miyo omaye otende gi ratiche. Koro an kaka nene en ni court kata od doho onego bed ni temo matek mondo ng'i wach ni endi gi kuku mare mami Tuju ratiche kaluwore gi kuku no endo mar wach mantiere iye. Mondo mwabed e Kenya no endo makopo ni nigi shida mora mora to kamonyalo dhiye watem monyalo kony kata monyalo resruok obed chik. Chik no endo nyaka lu mondo mi chik no endo obed ni nyalo konyo ng'ata obed nyathi maskini onyalo konyo, obed ni in tajiri onyalo konyi. Koro maendi en example no endo mapani od doho
dhi konyowa mondo walos mondo obed ratiro maber ne Tuju. Okay. Mago no mulo mana weche mosebedo katimore pacho ka, lakini gima luongi ne kane en wach mar ODM. Koro wadonja ne weche mag ODM. Achiel kuom wach manotimore ODM kawuono. Delegates ma Nairobi nopuodho Winnie Odinga kaka delegate ma Kibera. To bang' mano bende gichak giwacho ni koro gidwaro nolar kom mar jalup jatend party. Wewe ne kaka ne giwuoyo nikech anene Alado ne nitiere kanyo kaka chairman to gi Winnie Odinga onogono. Mae kaka ne giwuoyo kawuono seche mano puodh Winnie Odinga kaka delegate ma Kibera to gi laro kom mar jalup jatend party. Winjane. Tulipropose tuwe na mbunge wetu wa Yala Mheshimiwa Winnie Odinga atuwakilishe katika region ya Nairobi kwenye NEC na kwenye Central Committee na akuwe one of the deputy party leaders. Tuko tayari kwa NDC 27th mwezi huu next Friday. Tuko tayari? Mko tayari? Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago. Imekuwa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. I cannot deny Nairobi, it's right. So kwa hivyo, we will go there. Nairobi must have a seat on the table. Nairobi comes with 1 million votes from ODM. Nairobi will have its say. And on March 27th, we will have our day. Iwacho nange wachi. Mokongo nyaka wach ni nyaka mi nyamera ma Winnie pongezi. Kichogo siasa mong'ith kendo siasa mariek kabisa. Mae gimoro neno e ODM. Siasa mochanore kaka nochanore no endo nikech mokwongo king'iyo delegate ma romo go ikang'iyo gi te. Gin delegate mantiere mainstream ODM. Ok ODM mobalo. Gine ODM moriere. ODM linda ground. Mok linda mwananchi. Wekara ODM linda ground, linda mwananchi. En ODM no moriere, moko balo. Kechine ka ogo siasa ne modhi, kendo romo gi delegates ma Nairobi, mani tire linda ground motegno, kendo moriere mainstream mar ODM. Mano pongezi mokwongo. Koro nyiso ni gimane nyamina ma Winnie timo, onyisi balar kumochuni. Nyisi ochung gi ODM no endo mantiere broad based. Weri kada gach linda ground. ODM moriere mong'inyore mong'ith maler en ODM no endo mantie broad based government mane babo wewa. Koro mano the first thing masomo kanyo endo nikech king'iyo Aladwa gini gintiere broad based. King'iyo Stazo gini ang'eyo Nairobi go ikote ok abiluongo nyingi te. King'iyo gi te gin jogo iko ma jo broad based moriere. Ko en siasa maber. Mar ariyo en siasa no endo manyiso ni joma tindo bende nyalo chako bedo motegno mondo obede leadership kada telo mar party mama napani gima ber kabisa mak mana pani chairman ma Nairobi ne o confuse matin ni owacho ni ratification mag gino endo inyatim 2027 tarik 17 dwe mo wantiere ni mapane ni mano bero joma biro dwana allergy matin jo understand uno kik gibed gi to mora en ni wan gi gimoro ni special NDC to wan gi gimoro luongo ni ordinary NDC. Special NDC en NDC ma iluongo mondo mi okal gigo eko manek mar chama gi NGC mar chama osekale e buche mopogore. Mano ni special NDC. Ordinary NDC en NDC miluongo mar yiero, iwinjo maber, mar yiero manyien te minya time chama. Koro moluongi tarik 27 kaluwore gi gazeti ben bancho tim rapan tarik 6 mancho tim gazeti notice kana some nen special NDC manyiso ni NDC ma ji dhieno endo idhi mana sir weche go eko mosekalo e NEC to gi mosekalo e NGC. Kasto ka iga rumo kar Disemba ka apani tarik 21 Disemba emwalore ga igo mara beach kiyiero mag chama mar ODM. Karumo Disemba tarik 21 eka ibulungu NDC mar yiero ma normal mitimo e chama. Koro maybe agenda mar yiero ni okobibiro e NDC ni lakini ochako siasa maber mar goyo mbaka e higa ni mondo mi by the time mwadhi e yiero e giko higa to koro
inyalo kel agenda ni endi kaka agenda endo mong'ith makoro ogodo agenda mar yiero mag jo chama manyien. Kata ambe kaka ochopo mbele kanyo endo amba dhi dwaro gimoro e chama ka gimoro motegno. Ok anyal wacho sani nyaka dhi dong delegates mamaga ma Migori ma Kisumu mondo gipuodha ko iwinjo gi delegates kanyisi mano kore ordinary NDC mabiro giko higa to kuma emo mi wapenjo adhi manyo gimo motegno amor gi wini kabisa kile chako chon ochako manyo gimoro e leadership chon mama ndio wadhi dhi kode yiero kana mondo ma obed motegno ochaka koro wuotho kiko wed Nairobi kende owuog delegates ma Nyanza ochak sire chon dwe manyien ochako dhi kata mana coast owuog delegates ma kono kata ma Migori kuyo chonde maandamano molo soka Migori kwa chande gi yawuto kwa chande samoro watego mo ngora mana Nairobi ka koro obi owuane kodwa mondo wambo wasire lwedo wabug tiende lu kaka Nyamera ma bende osetiyo matek ahinya e chama kakonyo jakom mondo mi wane kaka by the time mwadhi yiero e giko higa nyalo biro ni samoro delegates osechwake mondo mi wane ko nyalo dhi gore mbele. Mae mo mi wapenjo ni romb ODM ni dhi chalo nade kaka inene nikech ini wacho ni mandi special NDC moko nego beni rwako ji manyien madonjo en gimo nego beni nosekadhi gi NEC gi NGC kamano koro giwacho mano eto iwinjo ko wacho maber ni tarik 27 mano odichiengwa emo wapenjo ni kar romo ni dhi bedo nade nikech ng'ato nigi agenda mare romo dhi bedo mayom aparo ni enana ler manyaka bedi kechana ami ler kaka chik en to kaka ma agenda mondiki e otas manondiki minungo ni gazettement mano otim tarik 6 ne agenda ler kabisa ni en agenda mar ratification magi jogo eko to gi decision go eko mosebedo bed gi NEC gi ang'owa gi NDC mano minungo ni special to en ya oluonge mondo mi otim ang'owa okal gigo eko ma duond od chama mopogore opogore osekale iwinjo maber magi mi wacho yo machuok en ni ok nyal kete kaka jalup jatend chama tarik 27 ok apaka ma dhi bedo agenda to mane kama pogruok dhi bedo onge pogruok kaponi kata gimbe ging'eyo ema ni koro sama mama isi siasa samoro mit kabisa mimi ogo sasa mariek tini okete kaka agenda sani mondo mi ochak wache chon ing'eni ok iwe kamon yamo kudho gimo kise kendo ni dwaro komora wang piny ni Trevor to ok yie ni yamo kudhe koro sani endi ema en gi a lot of relevance mondo mi ogoye mbaka motegno mochiny kabisa ema isi ogo siasa maber kabisa ogoye within mainstream ODM to embo ng'eyo ni NDC mabiro ma ordinary NDC biro e giko higa koro chako chon to nyaka dhi wuo gi delegate tema ma Kenya ka ndi mondo omi support apa ni mano be kata embo ng'eyo nikech en ng'amo nyamano ong'eyo kaka party loso gi jo chama wuoyo gi japiny miyo duond japiny teko moloyo gimoro amora ko nyaka bede gi timeline mar wuoyo gi delegates e gino endo modwaro ng'anyisi kata mana an nitie gimoro mageto mbele ka ng'anyisi chama ka maduong' ahinya to gino endo kagete to ang'eni agenda masani to onge lakini the end of the year nyaka bede ordinary NDC koro adhi chako go mbaka ne immediately mama endo kakala ni tambe ibonena gi jogena moko ma agogo mbaka to gi jo chama bende mag delegates kagogo mbaka e lek moman go mbele kanyo endo e leadership ma chama mbele moko idwa mulo nwago matin mondo ang'eni mano abro mule donwacho ni wini osemulo mara sana dongeno mule e relevant platform koro dang alok duol ma relevant platform jolute neno nyaka delegates wida wuoyo godo duol ka ndio ka delegates abo dhi bedo gi delegates ako kor gi mbaka tabedo ng'at mo gi nyadhi moro ma gimpangilio mitimo gimoro ma miyo jo chama mag luor ma margi moro kaka jo chama achaka nuoyo penjo ni rombo ODM ni dhi bedo nang'o nikech gi kwe sawa odhi bedo gi kwe kaka some nikech ineno kaka waloso ing'eni debed ni nitiere tungni gi ndekni moro madhi bedo mbele ka do chakore dise joka do chakore to kineno kaka nyaka ncha land wach mar ni NDC dhi bedo ino ka kwe osebedo ahinya e ODM kata kopo ni ji samoro nitie joma thin moko mobalo ma samoro ok ne gimo waneno kwatemo tego wach mar jakomo wego ma broad based to pok obedo gimoro ma ni en chaos ahinya ma ji dondore ji gwandre ji gore
Koro nikech bano endo osebedo kamano, an gadieri ni odhi bedo NDC manigi kwe malo NDC te miseneno mag ODM. Dong tulogo wuok mana bang'e, ok wuok sani. Gimomiyo penjo en ni jo Linda Mwananchi bende wacho ni gimbe gin gi romo margi machal ga gima opogore gi maru. Koro in fact mano medo nyisi ni koro eka tulo bedo maonge sipwap, nikech sama gin gi margi to mainstream ODM the chama ma mainstream bende gi mare, koro koko wuok kanye, nikech onge jo chama ma bodhi kinyore gi jomoko e meeting margi ma gibedo go, nikech mano dok meeting mar ODM no bedo gazetted kendo ler kendo ji ong'eyo. Koro onge kuma tulo dhi wuok. Sasa ma tulo dhi wuok kamoro ochalo koth. Tena ka koth dwa chwe, ok de wach ni koro boche to kane, lakini an gi geno ni koth dhi chwe. Koth chwe lakini neno ka boche nitie maro tenge mogangore mabiro eka koth chwe. To romo modhi ni ka jagoro maduong' ma en Secretary General onge, jalup jatend party machielo men Osotsi bende onge, jou moko bende onge ye kanyo, orengo giri koko biro, babuowino giri oko biro. Mano pod en romo mani kare. Kanyo endo jotelo ng'enyne to ka jagoro maduong' ema onge. Jagoro maduong' mar chama ne othich oko kendo wach ne nodwoke. Doho pok odwoke. Tribunal nowacho nobed kanyo mondo. Doho no otimo gimiluongo ni stay. Nyiso ni stay tiende niya gima kaka napare ni tarik 26 kapok obedo gang'o gi NDC, doho nowacho ni dhi golo duonde e patik mane chama okawo kane wacho wach Sifuna. Koro patigno endo wadhi winjo. Nitiere gik moko adek ma doho nyalo wuok go. Doho nyalo wacho ni officially ko gimi winjo wacho no ni no kogole e endo maber, koro odwoke. Mano doho nyalo wacho. Kaso kod wacho kamano endo to wanyalo chama nyalo kawo apil to ng'e gima opogore. Kata doho nyalo wacho ni ne ok ogole yo maber, koro duoke uru e system mar party. Kama nitiere ka in gi ywak e party kata ng'ur mar party, tinya duoki ang'o e party mondo jogo mbaka e party. Gima luongo ni internal dispute resolution mechanism. Tene ka ng'ato nogolo kata kom moro to ng'ikruok mo nitie kamoro ywak, to doho nyalo wacho ni duoke uru mondo winje ywak neno ende ang'o e chama e dispute mechanism machama. Mano doho nyalo wacho. Kata doho nyalo wacho ni wasomo gima notimo no, sumoto mano wacho no endo to aneno ka en kare. Koro wan ko wang'iyo to nothiche oko. Koro gima doho nyalo wacho ok wanya discuss, nyaka doho wuon timo ang'o wachi, lakini mago iko potential results mag doho kaluwore gi kaka doho wuon botimo ang'o bo neno. Mane momiyo ka chama nigi ng'ama luongo ni acting ma chama ma bende nigi teko mana kaka Secretary General nigi teko. Kene ka in gi president to in gi deputy, to ka in gi chairman to in gi vice chairman. Sani ka Nyawang'aya ok ja timo tich moro amora e chama waka, to chik wacho ni Otinde Makamolo mararieda e jalupne nyalo timo gimoro amora ma Nyawang'aya nyalo timo kaka jakom mar chama. Koro sani endi teko ma merwa ma Catherine Omanyo nigo ma Busia matiyo kaka jagoro mar chama, en teko momiye gi nek mar chama. Ok kawa oya e kor pap no odhi otimo kangaroo court moro e kor pap. Chama osemiye teko matimo gigo eko nyaka sachego eko mabogik niya do koro wuoye wachni. Koro gisani gima matimore kata mana ndiko ma ondike wach mar NDC dongo ndike gi duond chama ma e duond jagoro, to duond jagoro no endo en acting jagoro ma sani endi bende en jalup jagoro no endo. To koro seche modhi e romo mar NDC no tarik 27 agenda maru maduong' en ang'o? Isewacho ni udhi kawo gik moko mane NDC NEC osewacho gi jo governing council, to nitiere mbaka mar riwruok maru gi UDA. En dwaro mane mudhi dwaro ka mondo pedh piny ni mae gima ODM dhi dwaro? Koso mano to mbaka moko go sani pok yuro agenda ma ondikre ka uchiel gik moko muda yuaro iyo agenda mantiere kanyo en mar wach mar ratification. Mano to nitie machielo mar go mbaka gi UDA. Trevor, kik jomoko keti gi mbaka ma kor pap. ODM en chama no endo ma jakom Raila Amolo Odinga oseriembo higni 20 gi wiye.
Kama kuongo bende nitie yie kanyo endo kaka anantiere nek. Moko kuongo nitiere yie kanyo endo mabende osebedo ka bedhie buchegi. Buche chama mag ODM gimonyisi no en agenda mano dikta tarik 6 kane lando wach mar NDC no en nikech okiwacho ni idhi keto agenda machielo kata mana ni mae ndigi madhi timore gima osebedo ka theke chama ka mosemiyo obedo gi tungni apaka osebedo ka gowa mang'eny nikech iwacho niya ni jotelogo eko mosani nitiere ODM gite gin acting mane tungni maduong' mantiere ODM tene tungni endo mapani NDC ni dhi bedo ni odhi solve for once and for all. Jotelo ma osekalo NEC mokalo NGC inyaparo ka NGC kano luongi ng'ano endo mane miyo ji muma mondo cham muma nene inyaparo Sifuna ne nitie ok ni Sifuna ne nitie Sifuna kaka jagoro maduong' en mano miyo jogo eko te muma mochamo jogo eko mane act NGC an apani chino yudo kata ka onge kata Mombasa kech napani nange tije moko dala mano maka kabisa weche moko matek mano maka gi jodala kocha lakini joma nodhi Mombasa ng'ama ne miyo ji muma mondo cham mano puodho wach ni mono ji te ne en jagoro marwa ma en Sifuna ema nomiyo jogi gi mondo cham to bang' kose miyo jogi gi muma cham to Sifuna mochako jobalo kendo ni yawa jogan go kora kiagi kono tungni mar bedo ni kia joma semi muma cham kamoting'o Gladys Wanga mane oact kaka jakom oting'o acting ma en Simbarati oting'o acting ma en Sotsi oting'o acting ma en governor ma Mombasa oting'o Oburu Odinga mane koro kawo kar jakom jogi ekite dweny mantiere ODM maduong' tulo maduong' enia be osemiu teko gi duond bura maduong' mwaluongo ni NDC koro mondo mi ajaki mix agenda nia idwa timo NDC e agenda mamoko kapok imiyo jogi kisir mibugo tiendgi ni koro oketa yanga ni officially gine magitiyo ne party kaluwore gi the biggest organ of the party mane problem ma bedo sorted out next week. Achiel kuom gik mane Winnie yuago seche ka nowacho ni joma nogore ne chama emonego bed ni ka lemo moko wuok e chama to gine mikuongo imiyo gi ong'ala mambele mar kawo kombego mano bosebedo ka timore chama ka koso nitie kaka ing'anyo jok mosegore ne chama ndalo mang'eny ngeto ok dowach gima kamano ka okia gima owacho ing'e ni okanyal wuoyo e sentiment mag Winnie anyalo mana wacho e sentiment anyalo mana wuoyo e gima action mosekawo ing'eyo pache wuon maiye to samoro onyalo bedo no onyalo wacho molony moinga matin lakini gima ng'eyo gi party waka en ni kombe tin ji ng'eny to gorruok mar chama kata gorruok ne chama ji goro ne chama mopogore opogore an gi chunya maiye teba ni samoro king'iyo kita gimoro mag laro kombe mang'eny gi tamaga bedogo nikech gimomiyo tamaga bedogo en ni inyalo underestimate kata inyalo thino gima ng'ato timo to ikia ni ng'ano endo sacrifice mane chalo nade chieng' moro nabiro e TV maruka o TV manyamin TV mwantiere iluongo ni Citizen JKL to owadwa ma Karoli Mundi owacho ni en chama mar ODM osetino matek maka 2013 nogolo ne ODM siling $600,000 koro miyo nosemiyo chama no endo kony maduong' kabisa nang'iya ta nyiera nikech in kiyote ni golo $600,000 nikech in go samo Nyasaye omiyi mang'eny ahinya moingo ng'ato to merwa moro mantiere Ugunja ma samoro kaka ji dhi e party to kawo siling 50 odwa dhigo gir party odwa kawo pikipiki oringo go mango chop go sega ni en odhi gir party samang koth ochwe to merwa no dok ot nosebire gir support gir party dok ot godhiambo makoro koth goye to dhi makoro ngada gimore lwete to kochope ot nyithinde pok ochiemo samoro chuoro kete piny koro goye ni no bire gir party endo to koro mare mar support mare idwa pime gi tilmane ida kitera tilmane silinge 50 mano golo masa mono kita mar nyiewo parado ne nyithinde koro miyo ji chiwore mopogore opogore to party ni endi members magwa te gimoro amora matin kata maduong' magitimo ne party romre
kiki wach ni koro kechini golo bilion 10 ne party koro ngano endo ma suri kata ma kamona golo muok masa moro en gimo nyamiyo party ena na bire gi mavunde moro matin maka kang koth go jotelo to umo go wija telo moro kama ni kikinyende kata ko pono ne ji demanda mano kaka 2023 ne wadhi maandamano mar Azimio to wakalo kamoro ni kware nyithiwa mantie kware ka ong'eyo kamoro kata kwa dhi Embakasi East samoro wadhi kata kamoro ni Madhari koro mero tielo gitiega sawa sawa ilawa masa moro jakom ilawo gi bunde to waneng'e kanyo endo tilawa to joma nitie gorofa ka chande jowa ma jo ODM olo mana pie wiwa ya bedo motegno kik uringi muwe jogi koro ng'ama olo pie wiye no endo en pige no tin ni kabisa nikech koro iketo bilion 10 party pige no tin ni ten pime samo kala plot gi kanyo endo en pime no somba gotieno ma nonino ne oko omiyo every contribution gima ngato gole party ka romre omiyo atemo ga we mondo kiko wach ni aje moko se gole party moingo kama mano sasa makichako to kombe mwango matin party gi jite are deserving nikech mana adier nikech inyalo golo bilion 1 tidongi bilion moreo to ngato golo 100 to 100 te asedhi kata kunde bare no ni malo molo mae reba asedhi kunde moko Turkana kocha wadonjo kamo gi jakom to merose lawa gi gavana ma kono endo koro dwaro donje UDA koro lawa to ka wakwo wuok to miyo moro mana matin ka kono ya lawa ateda poth ducha ma poth ya wasayo kikuwe jatendo mar piny dhi maonga ngo no dhi kich no riembe kuma chal kama koro poth no tinna nikech ankora riembo mtoka kech ko gi milion 600 koro ini ngama lich ma ngama tendo ma poth kwa dhi Turkana cha ko idwa we ok tim kamano omiyo ng'ata ma osegolo gimoro amora matin e chama ni en ng'ano endo man asiro ni oromo bedo telo moro amora kendo oromo mondo miye party moro amora mondo tie chama mak mane ji ogo mbaka kendo sapo kara gimoro lombi tiwacho ni mae ni lomba to mae agenda ma an go ana mondo warit piny mondo piny obed motegno wadhi kanyakla mondo kik wawe ng'ata mane bana nitie jolup baba moko nyaka e odwa kokech mang'eyo manyaka sani piwang gi chwero dhiambo kodhiambo gokinyi gi paro babano kada chiemo tamogi ang'egi ma ok mbaka mago ni kisiasa kechingeni sangora mondo samoji jitiyo nying baba marach nikech sani ko ng'ato bado wacho gimoro baba ng'ato bado wacho gimoro baba kendo mondo baba oywe lakini nitiere adiri mantie ni tijo lok baba moko mang'eyo nchaka wuok kamoro ni Kabuto kuma pi nege ji aola mancho wuok ni nitie joge baba moko mane support baba to support chama gi chuny gi te gi mwandu gi te to gionge mwandu no be makinene to bedo ngara malet ngano endo ena as important kendo en ngano endo ma wadware chama wa kaja bilion mana kaka ja milion 600 okay wadware chama wa kapok waluro nikech ko kidanga we mi dhi kapok wawacho wach mar Migori kamano Suna West koni nitie wanene lweny to wach mar lweny ma Migori ni ok en gima wachako neno sani un kaka jotelo ang'o matimore mokuongo tere ka kudhi chungo lweny no lwenje segore Migori matek ninja wantiere Migori weekend chimona miyo ji chiemo Kabuto chieng' orwa nantie kamo ni Pandi nantie kamo ni wuotho gik wadhi kamo na Ngugo Modi kuonde mancha pi othago jigi ko ching'no kana pod wapogo chiemo kone ndo chieng' mokuongo kana pogo chiemo ne koko chako wuok kamo ni Makalda kon ti lwenje ariyo magore Migori lweny mokuongo en lweny ma organic tiende ni lweny no endo matimore ratiro ma japiny tiende ni nitiere insecurity mantie Migori sani mang'eny enya kinyo kuonde mag gold ni kelose gold nitie jomoko ma samo jonjore madwa kada mayo ng'ato mose timo gigene mag gold eyo makare mondo magire matine gold ka to idwa mondo mae ko jonjore moko wuok mamecho to samo mecho no endo gidhi magineg jowa ina adiri mantie ma adiri makende ko gisenego jowa ka japinyo complain kaka moko nyagi bundni ma bende illegal ma ok gin bunde ma momije moratiro koro gidhi magi attack ng'ata ma nigi pesa kada ja M-Pesa kaka gimancho kilo tulo Makalda en ja M-Pesa manonegi kokose negi to jogweng'o odhi complain ne police to gino ka police okaw patik i complain ne police okaw patik sama police okaw patik no endo dondruok gi gwandruok wuok e kind jopiny gi police nango momiyo report pile to gigi ok losi iwinjo
mane kaka lweny makal dancho chakore. Kaso kosetim kamano endo to samoja pinye wuok ni ko dhi ng'anyo ka polis. Ting'e kaka polis yo ma Kenya ka samoro gin. Gichaka ko tulo gi jo piny. Ema no dhi makro goyo polis ogoyo piny moko ma jomoko thoe. Kasto mamano be akwedo sawa sawa. Wach mar ni polis go tielo ng'ato magina. Ka obiro kwayo kony mondo mi okonygi. Kada kaso fitina mo donje ni mimi jasiasa moro kae ndi maro kelo gini kada gima kama ok onego itimo kamano. Koro ng'iyo moro nitie kind polise makoro jopiny chako wacho ni ng'iyo ni omiyo ang'owa ratiro ok bede kare. Koro gima onego ni kuongo itimo en ni iloko polise go kaka polise mosebedo kamoro ahinya makoro samoro ineno ni either ok giti nikech gionge report makare mondo gimak jogo kata ng'iyo mo ni kindgi gi jomoko onego beni loko jogo eko mondo kik polise go tim ang'o kel kokoro. Japiny bende onego beni tayo matek mondo mi kik wakal kiwango moro nikech polise gi bende wadwaro gi mondo gimiwa arita gweng' makare mondo odhi mbele. Lakini mar kisiasa be nitiere jogo eko manigi weapons mag kisiasa gi eki ma ji gore kisiasa. Ema nyisi ni wach mar jo siasa gore ma personal man wachako go mbaka ka wachako mbaka no go mbaka mar siasa ma chako ba gianyruok ma personal kasa donje gorruok ma personal. Wasenene kunde di Migori ariyo. Wasenene Uriri nyadidi. In fact osetimore mang'eny lakini madonga inyalo timore kamoni Magongo. Ne mbunge makanyo gi governor ndalo go ogore ma ji obedo gi bede gi gik machalo kamago nyaka rungi. Wachako nene kamoro ka akeni kod ng'eyo ng'at moro ni Pascal mane tiyo ne jaduong' Bado chon kani iko min mare ji nogore kanyo sawa sawa. Wachako nikech mjumbe makanyo gi governor ne dondore. Wachako nene kendo Suna West bakuru bachiro wacho chande Eliel kendo wachako nene ichiro. Koro jotelo nyaka ko chakane matek niya giwe ka siasa obed personal. Wanyalo pogore paro, wanyalo pogore yo kaka wanalo kisiasa to giket jowa mondo kik bede e lweny ma oyayi ni gigore kindgi giwegi ka jotelo to joma hinyore kaka iwacho ga ni ka liya ariyo gore tango ma hinyore en lum. Siasa ka en lum en madhano mana ma supporters mag ugieki wageng'o lweny no endo. To wach manyatike to wakwedo kendo ko polisi mantie nyatike sani endi mukil kaya chande ni do kilo rita kwe gitem matek giwe kik jigore gitago jowa kaya chande. Mheshimiwa Eddie Okechero kama na nyako mwasechegi mano sineta ma Migori mane kama wewe chenro moro mar duol kidieny mar ariyo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach ndendo nombija tae anyakwar guok ocha pesa sadek dadi cool biro dadi cool ikiwa Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidongi neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha wacha.